E gwengewa ywak pod nitie, ochopo ga koso ooyo? Vini Masling wacho ni oyawre uru, awinjou maler, geno nitie ka wan giwegi wayie rito. Magi e weche mantiere kar kanyo. Wawinjo gi kanyo achiel kachiel kendo mano e ote mogik mano mantiere kar kanyo ka ang' wayudgi kacha ote mamoko ma pod nitiere kar kae nitiere mamoko ma pod nitiere kar ka dang'e ni mondo mi iwacho ni kik wawe penjo go lal alala kamano mana kama ne gintiere kar kacha achak kodi Norbert kuom penjo mopenj kar ka nitie moko mang'eny ni indiko kar kanyo inya mana chako kuom penjo mokwongo nyaka penjo mogik kaeto bang'e ng'abier Teresa ka en gi duoko mopogore kata duoko maket kod mano ma Norbert bende ang' ochiwo sani ang' wadhi kode nyime achak kod Norbert. Erokamano ne penjo. Kennedy Owiro, pesa mar climate change ni iwacho ni idhi nang'e te. Ok apar ni idhi nang'e te nikech king'iyo sani committees mo sani osebed oseket e counties waluongo ni ward climate change planning committees. Ward planning, climate change planning committees gin committees ma sani oseket e counties mondo gidhi gi gin jok ma wuok e gweng'. Ward ka ward iyudo ka nitiere jok mosebedo nominated madhi bedo ka tayo weche mag omenda mag lokruok mar chal mar kor lwasi ni. Koro ok anyal wacho ni pesa ni dhi lal nikech communities nitiere kanyo, nitiere role ma gidhi play. Kapo ni pesa no gineno ka nitiere mibadhi moro to gin gi uhuru mar wacho ni ah, gini pesa ni ok one ka dhi kaka onego bed ni itiyo kode. Koro en ok apar ka en pesa madhi lal. Ne George, kaka pesa ni dhi konyo kano planes gi Kabuto, Migori counties, mana kaka wacho no nikech pesa ni onego bed ni dhi konyo especially mar Floka fund ni. Onego bed ni kapo ni ogole e gwengewa gi kata counties wagi, onego bed ni okonyowa e gwengewa e counties. Kapo ni nitiere activities moko kata programs moko ma wan kaka oganda wa feel ni gweng'wa ni wan gi oro ahinya, maybe wadwaro boreholes moko. Un ema udhi tayo dongruok mar mudwaro e gweng'ni. Koro ok apar ka en pesa madhi lal, lakini kapo ni opang kode maber to en pesa madhi konyo ogandawa. Kennedy Okore, pesa ni be dhi tiyo maber. Wan gi geno ni odhi tiyo maber nikech wang'eyo weche mag omenda e Kenya wa ka. But wan gi geno ni odhi tiyo maber nikech committees ma wacho ni osebedo formed. Mogik Volenta, geno to nitie mana kaka wawacho no. Nyakwaro dada, pesa kaka dhi chopo gweng' apar naselero. Kato Vini, geno nitie ka wayie rito, mano adieri.